Jopuonjre masomo e sikunde mag sekondar mopogore e bwo chenro ma ong'ere ni Aya Mawina scholarship program mane ochaki gi gucho omenda mar dongruok NG-CDF kar chung' od bura ma Suba North koro oyudo fuong'ruok bang' yudo omenda madirom milion 10 madhi jolo sombgi e kinde ma iyawo skunde juma manyien. Chenro mar Aya Mawina ne ochaki gi jaod bura ma Suba North Millie Odhiambo higa mar 2014 mar siro jopuonjre ma wigi bith to wuok e familia ma ok nyal ma ichulo negi school fees te nyaka gitiek sombgi e skunde mag sekondar. Chenro no bende ne ochaki mar neno ni jopuonjre manyiri mawuok Suba North mariek ok obedo pacho manyalo miyo ngimagi kethre kokalo e keny ma ohiu kod gamo iye ma omondo. Nyaka ne chenro no chakre jopuonjre moingo 300 oseyudo sir motieko sombgi e skunde mag sekondar. Nitie kiwango mane oketnegi, but kiwango gipogore every year luwore kaka ji perform. Kawasekawogi like this time round, what target slightly over 200. Program miluongo ni Aya Mawina. Nikech wan gi 2 programs. One, the normal vetting, mitimo vetting, itimo verification, and then wachiwo checks. To ma enopogore, you win according to your performance in the exams. Koro nochako program mondo target nyithindo mariek man gi dwaro koluongi school to kikos nafas ko nikech mane kakwa create professionals manyalo konyowa e constituency ka and manyalo konyo piny ka. So far project ni up to some way ni nyithindo mose transit project at the university gin 334. To sani because waonge form 1 this year, one gi joma nie form 2, form 3 gi form 4 gin the exact number in 206. To koro bang'e nwayudo ni ginyalo bet piny ka ok gidhi skul nyithindo mariek. To nikech Mheshimiwa Millie ohero nyithindo manyiri, noneno ni ber mondo mi okaw nyathi manyako odhir mbele kaluwore e yor somo. An ki nyithindo 4 man nitie skul te. Last year ne nyithindo 2 okalo maber. Nyako ki wuoyi, and they were all admitted in a national school because of the burden of fee. Ne okanyal gite. To kana biro ka India apply matimo interview ne gibedo considered, ma wuoyi no mi half.